Oyaore nyakwara mogi kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' wuok tich tarik 19 dwe mar 10 higa mar 2020. Makeloni chenro ni en an Chris Owino. Kaka pile an kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Kendo thor mar wacho oboke mar The Standard en ni DCI and spy agencies may soon control Harambes. DCI and spy agencies may soon control Harambee. Mano en ni okwach kich mag DCI nyalo mi thuolo mar ng'iyo chenro mag Harambee mitimo e pacho kae. Okwach kich, apisas mag okwach kich mag DCI inyalo mi thuolo mar ng'iyo chenro mag tayo Harambee e pacho kae kaka achiel kuom yore mag keto ler ewi omenda migolo e kinde ma itimo Harambee e pacho kae. Mano biro timore po nono ni chwalo kata bill makamano obiro kadh kod od bura ma pacho kae. Nitiere bill ma ka okadhi kod jood bura ma pacho kae to biro dwaro ni e kinde ma ioro kwayo mar dhi timo Harambee to nyaka miyi certificate kata oboke kod apisas mag DCI, kendo apisas mag okwach kich mag DCI bende ibiro oro e kinde ma itimo nyasi mag Harambee mar keto ler ewi omenda ma ogol e kinde migoyo Harambee. Mabiro bang' ka osebedo kod weche moko ni jogo ma iluongo e Harambee mopogore opogore golo check ma ok ler kata bouncing checks. Ogolo check to kitero check no e bengi tinyisi ni check ni ok ler. Koro kachiel kuom yore mar kedo kod weche machalo kamagi, ibiro dwaro ni kinde mitimo Harambee to apisas mag DCI bedo e Harambee mar neno ni oket ler e weche mag goyo Harambee e pacho kae. Mano biro timore po nono ni bura kata bill makamano biro kadh kod od bura maduong' ma pacho kae. It oboke mar adek bende, ka piny owacho mar kaunti ma Nairobi kata kaunti ma Nairobi ogolo chik madhi keto weche mag ler kaachiel kod tiyo maber e kaunti ni ma Nairobi, kendo giketo chike moko kata bylaws ma koyudi ka itimo hawking kata ilando mwandu magi e geng apeyni ma kaunti ni ma Nairobi tibiro goyi fine mar 10,000. Koyudi ka itimo hawking kata ilando mwandu magi e geng apeyni ma Nairobi tibiro chwadi kod fine mar 10,000 kata ibiro tweyi kuom dweche maromo 6 e ute twech ma pacho kae. Kendo koyudi ka ing'udho law e geng apeyni ma Nairobi kata e boma maduong' ma Nairobi tibiro chwadi kod fine maromo 10,000. Koro ka in ng'ano mohero ng'udho law kamoro amora miwuothe ka in e boma ni ma Nairobi to yudi ka ing'udho law tibiro chwadi kod fine mar 10,000. Mano omenda maromo shillings 10,000. Ka oyudi ka iketo nyamburko mari kama ok oyie kod piny owacho mar kaunti ma Nairobi tibiro chwadi fine mar 50,000. Kiketo nyamburko mari kamoro mok opuodhi kod piny owacho mar kaunti ma Nairobi tibiro chwadi kod fine mar 50,000 kopo ni keto nyamburko mari kama ok opuodhi kod piny owacho mar kaunti ma Nairobi. Ibiro chwadi kod fine maromo shillings 50,000. Mago e moko kuom bylaws kata chike moket kod piny owacho mar kaunti ma Nairobi. It oboke mar 4 pod loso mane ewi bill ma kobiro kadh kod jood bura ma pacho kae to biro ng'iyo weche mag Harambee kendo biro miyo duol mar okwach kich ma pacho kae mano DCI chenro mar ng'iyo kaka ogol omenda kendo oti kod omenda e Harambee mibiro timo e pacho kae. It oboke mar 6, Jalup Ker William Ruto odiochieng' manyoro ne odhi nyime kod campaigns mage mohiu, kama nyoro owacho ni ok oluor kendo oikore mar dhi e yiero, kendo ne okwayo jotelo ma gidhi piem kod mondo obi oyie duoko ma yiero. Ruto ne owacho ni kata opo ni Laktar Oburu Oginga obiro ket kaka jakom duol mochung' ne tayo weche mag yiero e pacho kae IEBC, ok obi luor mar dhi e yiero, kendo ne okwayo jok ma gidhi piem kod yiero maduong' mabiro mondo obi oyie
kod duoko mag yiero maduong' mabiro. E kindego jotelo motenore kod tim kieleweke, mano jood bura motenore kod kieleweke e pacho kae, to nyoro odhi nyime kod goyo campaign report mar BBI. Itoboke mar ochiko loso mana ewi ikruok mag nyasi mag Mashujaa Day madhi nyime e kaunti ma Kisii. Nyasi mag Mashujaa Day ibiro timo odiochieng' makiny e kaunti ma Kisii. Itoboke mar 10 loso ewi ywaruok e kind gavana machon ma Nairobi Laktar Evans Kidero kaachiel kod duol mar Kenya Revenue Authority, mano duol mochung'ne choko osuru e pacho kae. Iwacho ni Evans Kidero nigi ywaruok kod KRA ewi omenda maromo milion 800. Dr. Evans Kidero ni kod ywaruok kod Kenya Revenue Authority ewi omenda maromo milion 680 e pacho kae. Mano ne itoboke mar 10 ywaruok e kind Evans Kidero kaachiel kod duol mar Kenya Revenue Authority ewi omenda maromo milion 680. Itoboke mar 12 loso ewi masira mar ndek kalapapla ndek kalapapla mano oting'o gavana ma Narok mano Tunai e giko dira mokalo. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo be ni oboke ni mar The Standard. Tok oboke mar The Standard loso e weche tuke kama japuonj maduong' mar Manchester City mano Josep Guardiola ne owacho ni ok oneno kosa moro amora kata keth moro amora mane jatugo mare Sergio Kun Aguero otimo e kinde mane obedo kod ywaruok kod assistant referee e kindgi kod Arsenal, tugo mane otug chieng' ngeso. Itoboke mar 38 loso ewi jotugo ma inyalo dhi ng'iyo e kinde ma tuke mag UEFA Champions League dhi chakore ayanga odiochieng' makiny. Tuke mag UEFA Champions League, mago tuke mag adhula mag UEFA Champions League dhi chakore ayanga odiochieng' makiny. Kendo itoboke ni mar 38 yango jotugo ma inyalo dhi ng'iyo kendo jotugo migeno ni sulwe margi dhi rieny e tukego mag UEFA Champions League madhi chakore ayanga odiochieng' makiny. Moko kuom jotugo ma idhi ng'iyo gin kaachiel kod Cristiano Ronaldo mar Juventus, Bruno Fernandes mar Manchester United, Eduardo Camavinga mar Rennes, Lionel Messi mar FC Barcelona, Erling Haaland mar Borussia Dortmund, Vinicius Junior mar Real Madrid, Phil Foden mar Manchester City, Barbara Kamara mar Olympique Marseille. Magi moko kuom jotugo ma igeno ni sulwe margi dhi rieny mokalo e tuke mag UEFA Champions League madhi chakore ayanga odiochieng' makiny. Itoboke mar 36 loso ewi duoko mag English Premier League kama japuonj maduong' mar Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ne owacho ni season mar Manchester United ne ochakore ayanga chieng' ngeso. Ole Gunnar ne owacho ni season margi kaka Manchester United ne ochakore ayanga chieng' ngeso e kinde mane gichwado Newcastle United gonde 4-1. Mago e moko kuom weche tuke manie oboke ni mar The Standard. Kuom weche tuke e yorno mar adimba itudri koda koromo saa 11 odiochieng' ma kawuono kama adhi miye weche mag tuke e yorno mar adimba. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation, kendo thor mar wacho oboke mar Daily Nation en ni loans shocker for borrowers. Loans shocker for borrowers. Ne en buok ne oganda ma pacho kae mane obedo kar kawo hola e kinde tuo mar COVID-19 bang' kane giyudo ni omenda mane gikawo e yor hola e bengi mopogore opogore ma pacho kae e kinde tuo mar COVID-19 ne odhi nyime kod nyuolore kata odoko ni piny owacho kokalo e bengi maduong' ma pacho kae mano Central Bank of Kenya ne ogolo chik ni onge omenda mag hola madhi nyuolore e kinde mag tuo mar COVID-19. Kata kamano oganda ma pacho kae ne obedo kod buok bang' yudo ni omenda mane gikawo e yor hola e bengi mopogore opogore e pacho kae e kinde mag tuo mar COVID-19 ne onyuolore kata ne omedre kod interest kata odoko ni piny owacho to ne owacho ni
hola mane okaw e kinde ma kamago ok dhi nyuolore e bengi ma pacho kae. Ma en buok ma oganda ma pacho kae noyudo bang' yudo ni omenda mane gikawo yor hola e kinde mag tuo mar COVID-19 ne onyuolore, kata odoko ni piny owacho ne owacho ni omenda ma kamago ne ok dhi nyuolore nyaka tuo mar COVID-19 dog piny e pacho kae. Mano e thor mar wacho oboke mar Daily Nation. Ito oboke mar adek, jood bura motenore kod ker Uhuru Kenyatta manotim kieleweke nyodhi nyime kod goyo kampen report mar BBI ma igeno ni ibiro yango e pacho kae thuolo moro amora kochakore e jumani. Ito oboke mar abich, duond od bura ma ODM bende ne oketo kwe e kindgi kod gavana ma Migori Zachary Okoth Obado. Ito oboke mar auchiel, ogai ma ODM Raila Odinga nyoro owacho ni campaigns mag BBI biro chakore e pacho kae e thuolo machuok mabiro. Ito oboke mar abiriyo, pod loso mane buok ma oganda ma pacho kae ne oyudo bang' fwenyo ni loans kata hola mane gikawo e bengi ma pacho kae ne onyuolore, kata odoko ni piny owacho ne owacho ni onge omenda mabiro nyuolore e kindegi mag tuo mag COVID-19. Ito oboke mar aboro, jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho kae Mutahi Kagwe ne ogolo siem ne oganda ma pacho kae ni kik we luwo chike mane oket kod migawo mar thieth mar gayo landruok tuo mar COVID-19 mabiro bang' ka kwan oganda magamo kute mag COVID-19 e pacho kae noidho malo kuom ndalo adek mosekadho, kaluwore kod mano miwacho ni oganda ma pacho kae ok luw chike ma oket kod migawo mar thieth e gayo tuo mar COVID-19. Odiochieng' manyoro oganda mohewo 600 ne ogamo kute mag COVID-19 e pacho kae, kendo mae wacho ni ponono ni oganda ok oluwo chike mag kedo kod tuo mar COVID-19, to tuo mar COVID-19 nyalo kelo hinyruok ne oganda mathoth ma pacho kae. Ito oboke mar 10 nyaka 11 loso mana e ikruok mag nyasi mag Mashujaa Day madhi timore odiochieng' makiny e kaunti ma Kisii. Ito oboke mar 20 gin weche mowuok e counties ma pacho kae kama nitiere ywaruok e kind gavana ma Kwale Salim Mvurya kaachiel kod gavana ma Mombasa mano Ali Hassan Joho. Tok oboke mar Daily Nation, penj mar jo klas 4 kaachiel kod jo klas 8 ochwal nyime nyaka tich adek mar jumani. Penj mar jo klas 3 kaachiel kod jo klas 8 ochwal nyime nyaka tich adek mar jumani. Penj ma kamano orumo be ni chakre odiochieng' ma kawuono, kata kamano piny owacho ne ochwalo penj ni nyaka chieng' tich adek kaluwore kod nyasi mar Mashujaa Day ma idhi timo odiochieng' makiny e kaunti ma Kisii. Oboke mogik, wan kod oboke mar The Star. Kendo thor mar wacho oboke mar The Star en ni BBI Gender Plan, Counties to pick 47 women senators. Ponono ni report mar BBI obiro kadhe pacho kae, nitiere paro ni e report mar BBI oganda ma pacho kae dhi yiero senators ma joma mine maromo 47. Ponono ni obiro kadh report mar BBI, nitiere paro ni ewi report mar BBI oganda ma pacho kae biro yiero senators 47 e kaunti ka kaunti mar chopo e tim chik mar 2/3 gender rule. Ma en achiel kuom paro milieko ni e report mar BBI mar neno ni kaunti ka kaunti oyiero senator achiel ma miyo mondo ochop chik mar 2/3 gender rule. Ma ponono ni maen adier e report mar BBI to biro nyiso ni wadhi yiero senators manyien 47 ma joma mine e pacho kae mondo ket e tim kata ochop e chik mar 2/3 gender rule. Ito oboke mar 4 pod loso mana ewi paro ewi report mar BBI mar mondo oyier senators ma joma mine 47. Mano dhi nyiso ni kila kaunti ka kaunti biro bedo kod senator ma joma miyo e pacho kae. Kopo no kadh report ma kamano biro nyiso ni kaunti ka kaunti biro yiero senator ma miyo e pacho kae. Ito oboke mar 7 be loso ewi jafwambo gi keyo mar Royal Media
mane oyudo hinyruok e kinde ma johera mag jaod bura ma Tigania West mano John Mutunga ne nyoro ogoye kata ogoye kendo weye kod hinyruok mathoth. Mano ito oboke mar 7. Ito oboke mar 7 no bende jatend duond od bura mar Amani National Congress e pacho kae Musalia Mudavadi kwayo jotelo ma pacho kae mondo were kod campaigns mohiu e pacho kae. Tok oboke mar The Star lose ewi ng'wech kema jang'wech ma pacho kae mano Peres Jepchirchir bang' loyo e tuke kata piem mag ng'wech mag Poland Half Marathon. Sani koro ong'iyo piem mag ng'wech mag Valencia Half Marathon madhi timore dwe mar 12 higani. Janeno mar Lolwe TV ne alidhoni alidha moko kuom thuond weche e oboke mago ma kawuono. Inyalo kawo thuolo mari mar mondo inyiew oboke momori kendo isom nyaka agaja mar meli. Ibed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.